Jalupo Gai mar ODM Simba Arati ojo jatend piny William Ruto kod Kalonzo Musyoka mondo riwre gi duond bura mar ODM motel ne yiero mar higa 2027. Arati wacho ni mano e yo kende mar nyiso luor margi ne ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Arati okwedo paro moko ni ODM dhi barore. E kinde romo kod jokanyo mag duond bura mar ODM maok e kaunti ma Nairobi, Arati oweyo dhoot thuolo ne jatend piny William Ruto mar duogo kendo duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Kama ukweli mlikuwa mnaheshimu baba na mlilia yeye vile mlilia yeye, kuja katika chama cha ODM, ndiposa baba mahali yuko atasema hawa watu ukweli walikuwa wananipenda, kufanya chama cha ODM kuongoza 2027. Arati mane oten kod jaod bura ma Kadara George Aladwa kod nyawadgi mar Waraka TJ Kajwang' okawo chung' motegno ni ODM en nama taro kendo auche matindo ema nyalo riwore kode. Chama cha ODM ni kama bahari Hindi. Bahari Hindi haiwezi geuka ingie katika mto Tana ama ingie katika mto Athi ama mito ile ndogo ndogo. Sisi ni bahari Hindi. Kila mto unaingia wapi? Bahari Hindi. Chama cha ODM lazima kibaki kwa bahari Hindi. Kwa hivyo hivi vyama zingine, wale ndugu zetu ambao mko katika mnaamua kwa opposition, tumekuwa opposition kwa muda. Kwa sasa tumeamua wengine wabaki opposition, sisi tutatengeneza serikali. Arati bende onyiso William Ruto ni nyaka oikore mar pimo teko mage kod jochung' mamoko mag ODM oni odhi laro tend piny kod otiko mar ODM e yiero mabiro. Mheshimiwa William Ruto alikuwa mwanzilishi wa chama. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwanzilishi wa chama. Kalonzo walikuwa pamoja na baba. Nikasema kama ninyi mnaheshimu baba, kujeni hapo kwa chama. Hatuwezi kupeana ticket direct. Tutapambana kwa chama hapa mpaka tupate mnana tafanisha. Jotelo go bende onyonore ni ODM biro mana siro lwedo jogo madhi chung' kod otiko mar ODM e kombe duto mag telo e kaunti ma Nairobi. And I want to indicate that all elective posts, especially this Nairobi, if you want to be the governor, you must be in ODM. If you want to be a senator of Nairobi, you must remain to be in what? ODM. Hata urais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kufika 2027 tutasimamisha our candidate kama chama cha ODM. Mabiro bang' weche moko fuong'ore ni ODM nyalo dhi siro lwedo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e yiero maduong' mabiro. Sisi hatuko tayari kwenda kwa maandamano yale walipitisha kwa Central Committee. Kwanza tunasema tumeendorse mambo ya party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga. Kama Nairobi nataka kuona mikono. Arati osingo mar neno ni ODM okawo thoth kombe mag telo e kaunti ma Nairobi e yiero maduong' mabiro ka bende girwako gwelo mar Dr. Oburu Oginga ka ogai makojolo mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.